koda gitel ne roba Nairobi County kaachiel koda weche gi mag siasa ker noromo koda gimoro Ramondo Odinga Mount Kenya Regional Minister ni koro wacho ni chal ka gima ka Raila gi Ruto riwore to nitiere gige ko kada midhiero moko manyalo chomo Ruto e Kenya kaachiel koda gi weche moko mathoth mokalo mantiere kare kae mochigni nyinga en Haron Otieno Mheshimiwa en nade jadong aber joma wachielo kendo wiko del nade sai bach kodo aber wachake poch gi pak ne migosi Joseph Odhiambo wuok igwengi manonwango tich koda gi Nairobi Metropolis jadong iluongo na Okwiri. Yes. Kijana no seudo katiyo kochiwore ka ondike mna casual. Maseche moko bende yudo mshahara leo gnegi kata na dweche abich higni madhi 8 mokalo. Ka weche midhiro mako jowae weche midwa kata no ter Russia oter kure en midware. Makta nyadide koseyudo tuo mar Covid to moma. Tich osetame yudo jomoko emindiko permanent emindiko tich tento nimi noonge gi metbelie. Koro oro bokene ba Nairobi Metropolitan Office mare iluongo Executive Office mar President ondike ong'ala mar permanent kendo pension Nairobi koro dhi riembo jotuo jo ambulance. En gima lit ahinya kaponi jok mane gi lony kogi to gidhi kendo koro ndike counties mamoko kata kamano ng'ato upenjo dwani ang'o manomiyo samoro kono ndike pesa mane onge kosen kaka ikete no ni medbile manyiso ni ji duto mondik nyago ni medbile ng'ena adiera makende mantie gikwa ma kaunti gi anene Siaya kendo ane komiti mar thieth bende jowa gi okoja ngima jotich jogi ogolo mier otere tich gitiyo gi kaunti ka mwando gi adwa mira nyisi nyocha wan gi jotelo mochung' ne kata weche mag chopo thieth ne oganda iluongo ni community strategy. Yes. Ma ng'ato rito county ng'ato rito sub county to ne ni goli kuro ng'ato nigi masters tigole no dhi report kwa mfano Kadenge health center manyo kijana no nitie koro ene bwonga manigi diploma igole kombe ka mondo migiri jogi odonj ka giwe tich to jogi mane lemo mambele joma ng'eny wa affected gini waluwe gi bunge ng'ato osomo weche mag nigi masters kata ginene iluongo no community health sector ndio notimo medical engineering diploma chon to nondike koro nochopo level mar sub county igole kanyo inyise neno dogo mana yala ni koro nodhi obed medical engineer gimong'e no koso gimong'e kana osomo to somo ong'ala mapiny otich bro tame mondo bang'e to nyise nuwuoth so ok wang'enge ma jowa iwinjo ni tikta drepe mang'eny anyalo paro wan gi bana mono lonya peng wuok ndere na magi e joma ne gin instructors tiro neno ne nyalo ndike ilikete mna casual mna tije moko mna ter ya siasa koni gikone tigole to jomopuonjo ne mendiko permanent so o sector mar public service adiera makende onego ng'iye aneno kiwacho ni ka jotich nigi midhiero e public county to ginyalo ndiko ne public service iluongo ne public service commission chik to nitie tena to loda koro gikone yudo jotich hinyore e lwet county emiyo jomoko wacha ta samoro no oduok wegi migawo mar chung' ne tich oduok gi Nairobi to gitie county. Mheshimiwa ng'ato biro penye ni seche ma ywak mobedo ywak kaka assembly dire be usekawo thuolo maru ma unono kama ng'ikruok nitiere ma ung'eyo gimomiyo magitimore county. Konfano kanyalo wacho ni kata wach manyo yieng migawo mar thieth ok otime maber awache kaka jakanyo ma luwo wachni to wadhi luwe nikech ibro yudo nenuna yo ma koneni ka silwini dhi rieny to kin ng'ato ne Nyasaye manokelie Godfather ni tidwa noduoki piny watiyo gi chal gi tije mindike county gi waketo pachwa kama konyo jopiny to joma konyo jopiny to watero rais ng'atang' no penyi ni ng'awa ma koro no benise kama timore county ma Siaya ng'ene gigi duto te wuon county en governor en malekne idwa nochop en mondiko ministers en mondiko chief officers en mondiko nyaka jotelo mag human resource koro sama human resource mwandu mago dhano biyengo ni nyiso ni matunda monego bed ni chopo ne japiny ok chop ka hedo Mheshimiwa ng'ato biro penye ni seche ma iwacho ni governor ema seyo nitiere kuome kata governor ema samoro koso ni iri ng'ato biro loyo gi bura jabe ni mae governor manotimo lokruoge moko e sector mar thieth ma ok osiro mae iri governor be naneno ka nogolo chungo kendo ochungo ke tich waziri Adrian adwa wacho ni kata Adrian go yes
naseketo milion gi bunge masiaya milion 40 magolo pie nam Kanyaboli gi sola to tero wi got Akara na to keyo Central Alego, West Alego nyaka South East Alego mwalonji gini gi adiana ni tendi timo dwe manyien kane jatend migawo mar pi kane wadhi yiero kwa mfano aketo ta milion 18 mar keyo pi nikech an gi locations ariyo Central Alego kod South Central pesa gi nondet atemo luwo ondet nadi to ine mike wachi ni gima timore gi jowagi yes jowagi ng'iyo mane omiyo ka wabid gi rieko mane machiko oreso mondo walal gi pesa koro kwa mfano kar keto ni waland tich contract to nikech ma kwa mfano mar pigo Akara ni en pi ma sirikal mar Korea ema ne dwa gatime tiyudo kwa wacho ni miwa pesa no an watime to jok wacho ni gini ne county obiro kane waseloso gi sirikal ma Nairobi ne wasetimo survey koro ng'e gima gitimo gin kendo gibiro ni gidwa timo nonro manyien ni pi bende chopo got Akara then ikelo giluongo ni expert opinion then pesa gilal go kiketugo kamae banano ne waziri ng'ano osetimo richo mang'eny to yandi umega chien kacha ne wan gi minister mosomo weche mag migawo dongo bi gol ng'achacha odhi okete jogi tiyo go mheshimiwa ng'atang' wachi ni yani ni seche moko governor ne pok oyudo garanyisi mane tudo ng'ato kaka migosi Adrian koda gi ketho gieki koro sama nowinyo ka Adrian noketho chik moro temo kawo okang'no samoro king'eyo pogru mana gi governor nikech ne MCS koso gimo king'eyo e court ma Kisumu ka yes an gi cases adi ariyo modonj na hango fulo kikwelo kwa mfano weche mag basari mane wawito milion 90 giwe ma auditor general owacho yes jok mana afwenyo yes mae gwenya kwa mfano nitie school mon legano polytechnic ma milion de lalie pes basari wacho no dhi school to kodhi koro gikone kane poda wacho gigi no ni wethako minister mara wethako joga marito ni gin jokombe mag board gikone kakoro fwenyi ni krawach ni lieth koro ne riembo waziri ne riembo joka ka then ndiko nekta nyaka bunge na riembo jogi kaluore nok gi konya wito pes basari mokawo milionde mang'eny so gima temo wacho ni jok mineno waketo i ofise ka ministers gi gin mana nyarombo maricho migolo go maricho mag mheshimiwa una assembly mano vet jogi eki una assembly mane koda ge check mar kalo bura mwachi ni kodire makamo kodo mundo mitere dala to kapok obire manero sero paro mar governor golo Adrian oko onego bed ni ya jogo itweyo to mokwongo owe richo ngene kisomo che okay sero mondo wachakre kamo wachni okachiro koso kesero gimoko tim maber okanyal sero chik wach kata be mane ng'ato kwelo to yo mifwenye go no kwele wacho ne luwo chik iwinja kore mapenyi ni yani gole thenge nieri governor otimo maber koso kotimo ing'eno osega gol ga ji adithenge bang'e tidwoko gi okay osega gol ji adithenge to bang'e tichake dwoko gi kendo live e chenro mari mar kuku mar wach migosi kata moluor mheshimiwa Leonard Uriaro MCA ma Central Alego Mandere Siaya County owachi ka hongi kako nego beno wachi nikech ka wache paro ma onge luoro mheshimiwa be usekedo gi mibadhi unge assembly wasatemo wachi kwa mfano chien kachacha wafwenyo mkane wach ma university ikaka pesa mang'eny ni dhi law school university mara Moi mara nodera kango mara ni Maseno koro kwa mfano nikoro ni medo lo ni dwa gergo lo mar Maseno University watiyo gi milion 19.3 nikiano anyiewo Bikra school mantiere Awelo cha karinyo lo maonge wafwenyo wachni ok dwa winjwa auditor general biro gi wachni baki kone kwa chako luwo milion 19.3 higni 4 mokalo nodhi ofuku jok moko giwegi ng'amo nyiewo go lo onge gi lo bawano wacho ka giteko mar road bura ma gigi ni website marwa report ni governor tigiteko ni mondo odwoknwa pesa beniting at mausega golo report maru ni onego beni riemboko ni governor wase wacho mang'eny kwa mfano chien kacha ne wacho tani waziri mar thieth richo mieno kine gero hospital mabondo mheshimiwa Oburu kendo ng'ama yiego kaneno MP mabondo nochako gero maternity wing e sub county referral mabondo how marach no kutieko ochanda bende kodonjo oketo pesa kuro koro yen how maber kata how marach koro county odonjo kuro gigo ni ebwo county
pesa manochanda go buro weyo noromo tieko kar maternity. Koro ng'en kwa donjo kendo wachako manyien wamede pesa. Bochopo nyaka kama gikone ni holo contractor pesa, contractor mabende ok odhi e yor nyiepo, gikone contractor kotieko tich mabondo. Wawacho ni yawa, onge chik mawacho ni sirikal nyalo holo contractor pesa. To mar ariyo hole, olu chik mane? Onge, wawacho ni okawne maga ma atwago. Yudo ngaina mkwa mulogo, no udwa mulo jowa. Oudwa mulo jathurwa gikone pod tich ok dhimbe. Koro wan tijo ha marach ni chiko tuyo wan ok wamak wan kwasetimo mano to wacho koro jononro jonon mibadhi jonone CID koro mano marwa onge then report wa gibende wawacho ni Senate di ulosi koro mane kaka watiyo. Mheshimiwa kapok wacho direct na marangise nyaka watiek tielo mokwongo ni eri Mount Kenya sani eri wacho ni kapono ni mulwera mondo dingo riwre koda gi migosi Ruto to nitiere midhiero manyalo yudo Ruto kata consequences gi dombogo ma biro mane sama ker no dhi momako bad jakom Raila mondo dingo giwuok oko mokone jakom chango gidhi chako godo projects. One Kenya wacho ni ginyalo mudabado jono nyalo dochok tiyo kendo gi mulu Raila mondo dinga to jomoko bende ni macha ni chalo kweth ma ker nitiere e toke magi duto te iwachango to referendum maru pod en on kosore gi maru referendum hold that thought live chino bari mar kuku mar wach telo mar ariyo biro kaliet mopogore ga ma okikimul remote mari kana dichiel idwa gole kanyo nyinga en Haron Otieno. Machigi tilo mari machino mari mar kuku mar wach wendo na en migosi Leonard Oriaro kaka pile pile ngin chingok tich ogo kode mbaka kare weche matimore Kenya kare kachiel for counties mawa makalo. Mheshimiwa Mount Kenya wacho ni kapone mulore la mulo dingo riwre kod Ruto William Ruto to samoro tie midhiero moko manyalo yudo Ruto. Adiera makende. Yes. Kani neno kutaka ne jakom chako makusipo noyudo ka jo piny weri gi jotelo ariyo adek jo piny ma Mount Kenya jo handi ni matindo tindo ne oyudo ka ng'anyoga ne jakom reswa mane jo piny ma kawaida ne riko ok mor ni Raila ne odhi jakom no dhi magore go Uhuru onge ji jakom timbe motimo mag telo mabeyo omiyo jo mang'eny oyie kode. So Uhuru onge ji Uhuru onge ji Mount Kenya. Mheshimiwa wacho di. Kinyal bedo Mheshimiwa kinyal bedo president mar republic mar piny to ni gwengi kama yae to ni onge ji flat. Okiwinjo ga yath moro na chuogra meno chuogore windim kendo en mopeche ni atiende to komulo ni makene ni Keruno ga Kenyatta jo western jo central ohero mako wacho ni left magonge okay. Wabunge mag Uhuru ma Mount Kenya kanofwenyo ni jopiny ok mor go Uhuru emomiyo ne giyware chien to gidhi gidoka jalupne. Iwinja maber jopiny ka ikoni kuchune gidhi nikech pesa jadon ok pesa dinyiewo piny bwana dinyiewo Ruto nyagolo pesa kure ingeza jemoko wuo ingero wach mar pesa samo kwadwari wero kama kamoro samo kadwari yes waye pato wach ma bwang'e kata wakete ok en pesa nitie jomomewe Kenya ka osewachi nitiere pesa michiwo ga kare onge ng'ama debed gi pesa mahingo kero pok ogol onge ng'ama debed gi pesa mahingo kero Uhuru ker mar sirikal nikech mwandu mag joka Kenyatta mag kaka ne giyudo gin maging'eyo kod mag sirikal to dibed ni jalup ne nyalo maye mwandu tiyo gi mwandu ne kod mag sirikal ni bunga ma kinde mokimi ok 10,000 to wetimbe monego bed ni gitimo nyalo paro ta wach mar kuri mar sukari dong nomim na wabunge 10,000 oketho report atemo wacho ni kama joma wacho ni Uhuru no weri go Uhuru Prime Minister Raila Amolo Odinga an koriwore go Uhuru to giruto sorry to chapni gindek ni dhi bedo korka Ruto gin na jotelo ariyo adek manyowene papa margi iwinja an kata an riwruok mar jakom kod Ruto nikech wan wadwa dhi Kanan so yo michopo Kanan ok lichno iluongo ni koro riwruok no samo neno ni Raila kobiro to nafas ma kobe mad gi bet ka koro wacho ni sudi uthege ma jakom gi Ruto jakom ge central ngata manyalo yie kat central koro wacha dier iketo card stay mesa to kod jakom ge One Kenya ere minyalo sero bana One Kenya kendo niga kure
Kenya ma juji no chako gawero no wan Kenya mago mana adonjo manyien iwinja Yes. olok mana puch iwinjo Ruto gi jakom onge gimosega pogogi naneno kata koburo loso gima mbenda wacho ka pile mbadi bedo loso ka gima mar Uhuru cha oketha to ginyagweyo jogi koriwore gipogore ga na kisiasa demokrasia wacho mna niya kata kobedo na pogore kodi okonyiso ni koro ni mano chung ngechangene seche ma isiro to ngato ber ka ler ka pamba to seche ma ipingo to ngano chido kendo ngano kono mano to koro pawa dhula. Okay. Mheshimiwa, wang'iyo gik waneno ka Ker Uhuru Kenyatta nolimo jakom Raila Odinga dalane gigo mbaka simo gore gotieno kinyne gibedo nyaka godiochieng' aming'a asto giwuok gidhi timo inspection bang'e ne to jakom oromo koda ka gi jodito mag ODM kendo wacho ni handshake ni sawa gimoro amora ni makare. Ihoyowa gi gimoro koso chuny Ker na dieri ni pod en gi handshake gi jakom kendo gimoro amora mane giwacho pod miyo apenje. Yes. Kiwinjo ni jirandi ochwanyo tiende kata kuwinjiro kinyal dhi lime dholuo moro mane muman kanane odang'ech ne lima. Yes. Timna kwa nyisi mar odang'ech ng'ama ne odang'ech onego bed sani richo mang'eny omake. Lakini bang'e no waneno ka jakom kuwuok to chalo ng'ama nyiso japiny ni handshake pod ni kare kata obed ni ji to ng'eyo kama iro dumie. Yes. Mach nitie. Yes. Thuol kosekai ng'iyo ting'e ni thuol nitie pod idhi mna mbele gi dware bungu ting'e ni en ngima ni nyalo bedo marach. Waseloso orengo giro seloso utinda mulo giro seloso mbadi to koro no piele sande jogo an geto e kinde Uhuru gi jakomwa kalore gi jok Uhuru nigo okine ka chal ka gima obok te osekete jogo gin gima wuono dio wino misen wacho ni bim en bim iwinjo kata teme mana naden na bim iwinja ogwang kata chiel gi mote no gwang iwinja. Yes. So waseng'eyo ni ginitie to pod wan kodgi to wan mwang'e kumwadhi mano bire sama un wegi ukia koda unie debe kod uonge debe wacho ni tarik achiel ni unie debe ma barua bende gol mandiki kinyne to wacho ni uondo ji ni en full stay ang'o matimo live chenro mari mar kuku mar wach Mheshimiwa Leonard Oriaro mulura la muludinga nitiere ng'wech nero mar manyo kom ker koso onge ng'wech mar manyo kom ker ang'o miyo nyis je adiere dichiel ODM wacho ni kawuono ni entiere odhi laro kom to kiny to giloko ne giwuondo mana japiny e odiochieng' nero mar April full stay nuwuondo japiny koso wacho adieri koso piny obago japiny ontie ng'ama riek mogik mano japiny ng'e sen gima pok iwacho mowuok e lewi oseneni. Siasa en kwano to nitie kaka ikete seche moko inyaga wuondori ni onge to krai nitie iwinja nitie kiwinjo gi kaka ng'en to Sifuna kata jo ODM nyo giloso ga gi ng'a manyami rieko mo machielo japuonj nyalo bedo e klas moting'o nyithindo 40 mabe Elim nopuonjo karo puonjo ma nyathi adi kata nyithindo 2 mako kiwinjri gi japuonj ewe gano ngoto ga ng'eno puonji karo ko puonji siasa bende siasa samoro kineno ka Oriaro loso wach Oriaro wacho cha odwa no mor jaka denge odwa no mor janeno gi usonga odwa no mor jasiaka koro unie debe kosuonge debe to apenjie. Yes. Piny ni nyalo bet kata kanyo jakomo midekro keto piny matin no ka gik moko nyochung to nyaka e gwenge mag joka kemba penjo to jakom joka kemba penjo to jakom min kure ineno jakom kapod nitie to pod wane tiende une tiende okapingi to une ballot kosuonge une yiero higa manyien kosuonge no kinyal gima ne Oginga wacho ni Moi en tiga ng'ute raboro oneno mohingo kamwanti dong Moi Oginga no kunjire gi Moi. Yes. To no konyiso mon Oginga wacho ni ne Moi ni en tiga ng'ute oneno mabor so jakom bende en tiga koro masani nitie gik moneno ma joma ng'ute gi chieko Oriaro por nyaka chikre nyaka wasude tiende mondo wang'e kuma odhiye ponono ni Joho kata Paranya magi jogi kuma nosechelo bok margi mar mondo migidhi bede kom debe ne roman manyo kom ker kod ODM
jopiny ohero jogo mogone kata jopiny ohero paranya mogone. Jopiny mane mohero jomiwachogo? Apenjo kotimore kamano. Ing'e nitie manya bet, Yes. to mok nyal bet, to en ileki aleka. Historia mar dwaro loch ong'ere ga ni yurombe moko kowo ga rombo. Jomiwacho gin yurombe. Ma ka ok en Raila Amolo Odinga to yurombo kata kong'ad yurombo mono rombo bet. Okay. Kauru kama ukete pachu, kok en mulo Raila Amolo Odinga e otiko to onge jaodi mara manyalo yude. Mane gima dhi timore nikech Raila e ga chama. Raila ka owuok ta no dhi oloso pony mo machielo. Tidhi yudo kama donga ka. Mheshimiwa, Kisumu County no loro offices magi ka giwacho ni COVID omedo dhi malo. Siaya County chalo nade? COVID nitie. Makana nyalo wacho chieng' wuok tich. Amine juma mokalo cha nayudo chanjo mara. Tuo ni nitie. To kwang'eyo chalo ng'ama gore gi gimiwacho no chunje mag mudho meki ikia ng'ama igorigo. Ni yudo chanjo mani nyath mani? Evi. Mar sirikal AstraZeneca? Yeah, mana yudo. Okay. Aweni mariyo nieri. To anyalo wacho ni neno ohala ema ketho piny mangima. Giluongo ni commercialism. Onge rach kuom yath cha. Nitie yien mopogore mag chanjo. Ng'eny gi king'iyo nitie nyaka momiluongo ni JJ mag mowuok kombe mag Johnson and Johnson gi. Tiro ni kambe ka tekre gi ng'eny to jogi dwa chunowa ni gin mwatigi maggi. So ohala ni e gini emomineno ka mar Russia cha ogeng'. Mar Russia cha ni okelne jomohero. Iwinja? Adwa wacho ni ne pinyni nitie nyathi ma kiwacho neno dhi ogine no dhi ochiem lesei kadayo kadania hero to bo wacho ni kolil. Iwinja? To sano no kata be no toke kadayo to dhi otoke odhi okete kori chame Imperial Hotel to oboro ringo mono chame. Oboro ringo no chame. Emibiro mwango. Nitie joko iwacho ni macha chani itudo koda gi Migosi Ruto. Okochuno wang'iyo ngima dhano. To mokwongo Ruto kata ka en Ruto mokele. Yes. Kata ng'ano giri nikech mago bende gin siasa. Yes. Nyo en ni change achiel kende. Yes. To en kind siling 6,000 gi 7,000. En 7,000 mheshimiwa. Tidware ni atibedi kode mana 14,000 to Ruto wacho ni en hustler. Odwane mondo wewe uruonore. Yes. Ing'eni nitiere ngima ma kata noriaro. Nyalo chuna mnani koro nikech an jatelo mondo adag. Tan gi ngima na moda kigola icha. Okay. Iwinja? Live king'yo kae wach mare mogik moko penj jadongo. Adiera makende en ni wewe uruonore. En ni osego marufuku e lweny mar kedo gi COVID ni yath manyo wuok piny mar Urusi charach. Kik wawuondre uru. Samwa geng'o ni yath cha kik bi to ma sirikal okelo gin mana mar $2 million ma be ranyisi ni gibiro medo kele onge nikech mar $2 million ni be kendo biro dwaro ni bang' dweche 2 kaka kwa mfano ka ni osechanja kendo nyaka chak med $2 million moko nikech ichanji kendo bang' dweche 2 koka yadh ni tiyo. Waweuru thuolo mondo nikech wan e piny mar uchumi moyaw iluongo ni neoliberal globalization ma ng'ato uso gire kohero. Ka nitie joma dwa nyiewo yath kata mana $10 billion ne michanje, weuru jogo nikech samoro ng'ama dwa nyiewo yath ma beche tekno en madogi jodongo gi ma keyonwa ne jopiny ma kawaida tuo. So ka jodongo dwa tiyo gi pesa mang'eny e chanjo, owege giti nikech gin magi gikeyo tuoche ne jotijegi to tuoche gi giko duogo ne wan. Mheshimiwa wacho ni wang'ono. Ni wang'ono global. Neoliberal globalization. Neoliberal globalization. Matira ni chon ne wan kimiluongo ni Adaman walk is good. Live chido mari mar kuku marwa chako dogo timbe kende chieng machielo nyinga en Haron Otiende erokamano ji duto mumechendo biro kare Elosina producer mara Zerubabel head of technical asante sana kumnekete kaili chako dogo timbe chieng machielo mheshimiwa Neoliberal globalization. Okay.